Ramogi TV, Nairobi. Kora mgajwang koro yangore ni Kaontis ma Kaluo keto ganda ler weche mag budget kachiel kod dongruok kaluwore kod report manogol kod riwruok mar International Budget Partnership IBP. IBP marango yot mar yudo andika mayango kaka budget mag county chano kachiel kod chal mar chenro mag dongruok madhi nyime e counties duto mapacho ka oyudo ni counties adek ma Kaluo yudore e kind counties 10 ma oywagoro ewi wach chiwo ler mag budget. Jafwambo marwa Edwin Okoth no bedo piny kendo loso report ni hayo machal kod ma. Report manogol kod riwruok ma ok mar piny owacho mar International Budget Partnership Saya County mane bed ni kod ler ewi weche mag budget kod dongruok ma oganda nyalo yudo. Counties adek modong' ma Kaluo ne oyudore kwan mag counties 10 ma oywagoro e chiwo ler ewi budget kod chenro gi mag dongruok. Can be able to see some counties that never showed an effort to be transparent. We have Wachia, and we have also Mikori, and we have Kajato and Isiolo. So they never publish any information, or when you go to their websites, there was no information. And for Mikori and Isiolo, there has been a challenge. They have been mostly lacking the information on providing to the public. Kane en sikul, Migori kod Homabay de oyudo E, ka Kisumu de oyudo D. Wach mane okomoro moko kuom jotelo mane counties gi otimo maber. Why is that county, and through COG, can we ask the fundamental questions? Because these documents is not a choice to have them. So it should also not be a choice to upload them. People should be able to see these documents, and therefore I'm one of the persons who would like this matter followed up. County mar West Pokot emane otimo maber mogik kaluwore kod nonrono. Kama Kweni, Kwale, Kitui kod Nyeri ne oloro namba 5 mokwongo mag counties maketo oganda gi ler. Ne jogo ma otimo nonro, report makamano mayango ni thoth oganda oket thenge weche mag budget. Koro nyalo miyo oganda thuolo maber mar keto governors gi tago maliet. It is also a tool for advocacy by citizens. When you just take, even if you take one module on the county fiscal strategy paper, it has a number of questions that you can walk into your county government and ask, where is this information? Where is this kind of information? Because it is important for me. When we talk about non-financial information, it's very important because it is there that we are able to say, we have spent X amount of shillings, have we achieved Y amount of services? Let me say, please hold us accountable, because we asked for it. Hold us accountable, and if any officer is a stumbling block, please feel free to contact us directly, because we want to be open and transparent. That is the Kenya we want, and that is the essence of devolution. Ne jogo mane otimo maber, en ler ma gichano medo ka jogo mane oloyo, to singo ne gibiro medo keto oganda ler mar kaka budget ichano. I have all the status of my project in mind. That means we have a duty to upload the status of our projects. Together we can create a culture of openness and accountability, where public resources are managed in the best interest of our citizens. By embracing transparency, engaging with our community, and harnessing the power of technology. Kata kamano, IBP wacho ni nitiere pogruok chakore higa mar 2013 mane telo mag county ochakore, kama moko kuom counties keto budget megi mbui kachiel kod chenro mag dongruok madhi nyime. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Od bura mar county ma Siaya chako chenro